Si ni mzuri. Eh, ni mzuri uko hewani. Uko Anyway. kwa ndege. Niko kwa Anyway, ndege. eh. Eh, rwaka welo, rwaka welo. Okay, nyakorwa jong machiegni ahinya e chenro noendo mano mar mbak ndalo. Maendi en chenro mabende biro ni kanyendo chakre wuok tich nyaka chieng' tich abich saa aboro e wang'e nyaka saa apar ma midhiambo. Kendo ineno wa kiwuok e gwenge mage tineno wa gi ng'awa gini. Nambari 3 6 0 0 e namba mar ote machop. To Facebook page wayudore Ramogi TV mabende nitie koda tik noendo mano ma blue. Happy Labour's Day. Ne in iwuon mabende neno wa odiochieng' ma kawuono niendi in ng'ano mabende tiyo matek nikech kionge wambe waonge kawuono niendi. In the meantime, adwa ni irwak osiepe mondo orwak osiepe, sola sola wede mondo sol wede. Nyisogi ni chenro ose mamoko e anga, dereba en DJ Kolokol Instrumentals, an nyathi jungu, anto to an tan boy, to in mana odiochieng' ma kawuono niendi, ingia ndani ya nyamburko mar mondo mi wachak ane wuodh niendi kamoro achiel. In the meantime, luonga ni Lynn Ramogi Nyanyakach. Mit mar atari nyakormoge jwang' ma to semana moke girwa ni ber pile ka pile waparo ni donje uru eh, donje uru bang'e ing'e ni bro gombo ni idwa donjo to maybe ok dhi nyalre sani pod wayawo dhoot donje gini eh, omit mar atari maluongo ni mbak ndalo hoe, eh, Labor Day edition ani iluonga ni DJ Kolokol Instrumental kamoro amora ma intie arwaki ni bed kodwa nyaka giko waiko ni show mamit kawuono nyakormoge jwang' ng'e ni sa 9 kanyo wantie gi wasanii molimowa kaendi gibro kelonwa ngolo bang'e to wago mbaka mana kaka kawaida kaeto mana the first hour ni endi Lynn eh? Eh, kawuono ok wadwa ni wago belo mang'eny kawuono wadwa ni wawuo gi jopiny. Correct. Wadwa winjo duondgi donge. Kabisa. Nyiswa ni Labor Day dhi kodi nade. Oteri nade? Eh, iwinjo ka piny odi gi tich mitiyono kose in sawa. Naneno ka Eh? ker nowacho kanyo ni osara omed go 12%. Oh. Salary increasement 12%. Ing'e ni imedaga kocha lakini ofuko ok winj gino wadwa ng'eyo. Eh, ing'e ni last Labor Day bende omede. Eh, koro jogo eko matiyo igo ni E sirkal. Joma tiyo e sirkal wadwa winjo ka be gino nodonjo kaka winjo to kata ma kawuono ni endi be in gi geno ni dhi medore kose iwache awacha wadwa ng'eyo kawuono nyaka gejo namba mar ote machuok 2 3 6 0 0 bang'e kanyo be namba mar simu idhi ketni e wang' jowi kanyo. Correct. Igonwa simu wawinj ane duondi Of donge. course. Eh, wadwa ni wago mbaka gi jopiny gi sani Lynn wadonja ne ote. Eh, aneno ka welo be osemolo ka ni Abdi nikiwa Kisumu show iko best kabisa Ramogi TV mbak ndalo happy Labor Day DJ Kolan Lynn an pod dhoga omoko ni en sherehe mar jotich koso ne en injili mar kocha. Eh, an Fred Osuru an Dandora. Eh, onge wach. Eh, Koleus Mabolo Barak mawuok Godber Comprehensive School gini mit kendo wasedonjo e pek merito akwayo ne jopuonj ma Godber happy Labor Day in be inyalo wish ng'ato happy Labor Day ng'ato ang'ata mihero nyaka Gejuang Lynn mambo imora matek kel gino arite eh, arito mana kuoth ah, kawuono ok wakuodhi kawuono wadwa go mbaka kodi Koleus ma okay mana asesomo Ezekiel Okech watching live from Eldoret gini ber asedonje kendo wamedo jiwo jomoko mondo odonje gini gini ber jowadwa arito mana oporo from you guys umora maratari. Eh, aneno ka moro be wacho ni hey mrembo ma ma bwana ni pato kutoka Embu na enjoy tu mabel kabisa mapa ni ja Embu to ok owinjo ok owinjo dholuo omora amora gi chenro asante sana pato kutoka Embu gote watu wa Embu tu sana eh, mogik aneno ka ng'ato wacho ni saseni congrats Lynn umejua kudance wimbo zote na style zote mama Dolphin mar Otonglo. Kel Asante gino. sana. Koro koni endi aneno mano e Facebook live mano mar Ramogi TV. Jos Joseph osedonjo kodwa kaendi. Otoni asedonjo e chenro kantiere gachie. Masi Merol asebiro machiegni ahinya. Evelyn Oduor bende nitie kaendi. Otoni tuned in from James Gishuru Road next to Quickmart Supermarket near Wayaki Road. Asante sana. Ni Teddy wacho ni live from Oyugis Town. Vini Junior bende nitie kodwa kaendi. Otoni Vini Junior, Alice Nyargi Peter, Leonardo Chieng Ouko. Hello DJ Kolokol Instrumentals ni Vini Junior from Kisumu. Mosna mama namano Alice Nyargi Peter gi baba namano Leonard Ochieng Ouko. Kata kamano gini ber anto to bende asedonje. Leba to tera maber. Asante sana Trazi Gianna. Hi Lynn Gotia DJ Kolo. I'm tuned in as Asante. usual. Akwira ilo ni Aguero. Aguero Sizzle. Following live from Kondele. Otoni chenro to chenro toye maratari. Erokamano nya CPA Kennedy Owuoth bende watuo ni nyathi nyakach happy Labors Day mosna ne DJ Kolokol Instrumentals lakini weche ma imedo Sara ni to gin ga miriambo anyway. E gino wacho ni kawuono onge belo wadwa winjo ne pachi kaka japiny ing'iso ni Labor Day ma kawuono ne ditere yo machal nade. Evelyn Odo thank you so much mosna Koleus kanyo endo and okay mama Jackie wadhi bedo godo juma mabiro ni endi kaluwore kod Monday. mok nyal geng'. Erokamano ahinya ato wuod Kodumba. Kanyamwa. I'm watching live from Kodumba Kanyamwa kaendi umora maratari. Kanyo ndo bacha kaneno iluongo ni Engineer Lazaro Kanyambok. Tony Mikindani Mombasa, tuko ndani hadi tamati. Arito mana wenjo ni kawuono un gi jongolo mage. Ang'isi ni lit maratari. Joseph Ochieng ng'isa ni nyathi nyaka chantie kodu e chenro nyaka giko fanana DJ Koloko Instrumentals antie kodu e gini. Gini mit anasedonje. Sembuse nyinyi. Okay, gini wan wang'isou ni koro donje uru e gini. Kabisa. Gini toyo ji. Mogik kanyo maratari. endo to iluongo ni Tristan, Tristan V locked in from 042, 042 Kababa. Happy Labors Day, Sholer Maratari. Spoiler Kefas be wacho ni happy Labors Day Lynn. Mimi ni Kefas kutoka Nakuru. Thank you so much. Other this. Hapa ni wadhi e break donge? Yes. Nyakoro mgeji wadhi e break matin kwaduogo. Wadwa ni mana kaka iwinjo ka wawacho chien kanyo, wadwa mako simu. Gonwa simu, ornwa ote, nyiswa ni Labor Day dhi kodi nade, idwa wish ng'a happy Labor Day, to piny chalo kodi nade kama intie no. Wadhi yueyo matin, bang' thuolo machuok waduogo. Everybody bossa, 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 dance, dance. Wakelo ni nyasi e ot kama intiere. Chengeso. Wan gi jothum manigi huma kod thum mamit moloyo. Wajanja meditate puonjo ji gi moro oganda ma okiewo jokanyada. Kae ema mor nitiere. Shika your position, be standing steady. To go Giko juma ka juma, mana e Ramogi TV, Lind Ramogi kod DJ Kolo tayo ni chenro maliet mar thum dag mor. Ngeso ka ngeso, saa ang'wen otieno. Inyalo penji wachna nyako jete ikweda kweda dieri. Get behind me, Satan. Satan bende awene mana tije. To kara tije en mane kae? Onge kuma dhiye. To dong' ma e oda. Ang'o ma dhako ni pod achul ne fe? Ne ba, ma Nairobi. Ok ing'e ni nyalo tiyo gi kidi achiel mar nego winy ariyo yawa. Ok idwa stress. An masaibu moseiba iba Nairobi ni. Jogo wacho ni dhako ma kite rach ma iye kwar kabisa. To koro ma kokiromo ng'ato lando ni si, si te. Nyakwar Ramogi gin ji mane ogen kod ogandawa. Ne gitiyo ne oganda e kidienje mopogore opogore. Moko ne jo od bura, moko ne gin jobetre, moko ne gintiere kaka chife man gi mbi mokalo. Nitiere kuonde manotimo maber, nitiere kuonde manotimo marach. Mano en kawaida gi tich mar ruoth. E chenro mar Gin Kanye, nyaka wafwargi. To higa 71 koro ndika tich mar puonj. Seche duto ka nitie gimoro mane timore e gweng' nodonje. Nano nakwongo igo kuogo kong'o. Igo romo nyaka jokuoyo oketna wanted, gibiro nega siji nadi. To nano an kan kod polise machiegni sana. To moko magoro oselalgo. Development ma for East Africa ne gitime kanyakla gi the late Jaramogi. To bende yango sigandgi. Chieng' tich abich ka tich abich, saa adek otieno. Tudri gi jata chenro ni Walter Nyambaga. Mana e chenro mar Gin Kanye. Kik bai. Donje piny manigi nyadhi, kama gimoro amora nyiso sigana mar kit nyadhi momedore. Kochakore kido kod tim oganda, wuodhe manyangafu materi e kuonde moyiedhi e kind mamoko. Tudri koda an Simfros Okinda kateri e wuoth moyiedhino nikech ngima idago dichiel. Ni system ya Janabi. One of a kind. E sunga joko ngeche ming'ade aore kaluok wang' jo wa wa wa. Malaika. Iribare kaparo ni onge koda. Mama ni bondo kanye. Ona ni lale gi ng'awa. Iribare Samora gomo mosi Simu kagoyo kimaki Nyabari yago inga kaneno kipostu pichi Mingena gomo winjo duondi To simu kagoyo kimaki Jaberni wacho kichiemo kaonge Osebani wacho kininde kaonge Lanani wacho kininde kaonge Jaberni wacho kiwuotho kaonge Osebani wacho kininde kaonge Weche gi duto ni wacho ka ji be winjo Weche gi duto ni wacho gi e mbele altar Weche gi duto ni wacho kiting'o muma Chunya lit naga samoro ma Kaparo weche mane owacho duto Mama yeah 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 Wuoche gi to pek maturaga Kata ting'o tinda kanyal kenda Konya Konya yeah Chunya lit naga samoro ma Kaparo weche mane owacho duto Mama yeah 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 Mit mar atari. Leni ka kiwinjo thumni ta oparo ni ang'o? Oparo na mirima mang'eny masekadhe godo e kit ngimana. Oh. Asekadhe gik mang'eny adhodhes. Ing'e ni ng'ato nyalo bedo ni kadhe gik mang'eny. To konya nyisou e lela. Kodok e ongede moro. Ma koro en obet piny, oumore onget. Gimiluongo ni pilo. Gonget nyathiwa. Be winjo kendo neno gik mang'eny. Iumori, teno wiyi e pilo. To mirima maki to iywak. Iwacho ni adier Nyasaye ma e gima kadhe. To anti aneno ka jatich Nyasaye Ken, Ken the DJ. E bosedonje gini. En to onge mirima. Manyiso ni gini mit donje uru. En to onge mirima. Ok en onge mirima. Onge mirima. Ala. Kare jotim show mar gospel onge ga gi Ka mirima. gospel kocha ber ga sana. Kare abo donje gospel, gospel mit. Koro kuom mirimbi no. Okay. Nitie tugo manyien mabiro e Ramogi kaendi. Yeah. Chakore ngeso ma kiny. Yes. Kiny en ngeso. Tarik 2. Counting hours. Tugo ni iluonge ni Mirima. Featuring Prince Indah mwenyewe. Wow. Gi team kubwa mar jotugo ma mabeyo zaidi. Yes. Ochako kiny officially. Saa 1:45. Yes. 15 minutes to 8 kanyo. Yeah. Chenro chako live. Omiyo nyaka mondo gijwang' chakre kiny saa 2. Kodong' dakika 15. Yes. Ket wang'i e Ramogi TV. Ibiro neno tugo miluongo ni Mirima. To kaka kama e kaka ochalo by the way. Kama e kaka ochalo. License jotend county bedo keto kech mbele. Boni chulo gima Boni dwaro ok gimoromoro gi tijwa kata gima nyuondwa dwaro. Maua ma plastik atero kanye? Chieng' wacho adieri ok en chieng' dhaw. Ng'anyo chakre kiny. Ang'o marach ga kodi mama? Pamela, abiro arrange for everything. Abiro chulo gimoro amora midwaro. Pesa obundo en pi wang' jolupo e nam kae. Pesa en pesa Otieno. Jochiende modonjo nyathina, jochiende kwelo. Achiko e remb Yesu. Kabisa. En ga lemo mar okombe kose mar glasi. Starting tomorrow at 7:45 p.m. Wow. Gimoro amora mitimo kiny. Kochopo saa 1:45 kanyo ket aketa gino kitenge ket many kom kamoro ma very comfortable. Tiket wang'i e Ramogi TV kaendi. Chenro mar Mirima chako live kiny donge? Of course. To odwa dhi adhiya by the way en series mamito. Mamito kabisa lin. In ineno nade iparo nang'o gi tugo ni endi? Ing'e ni adhodhes ji mang'eny parore kendo penjore ni kare Indah bende nyalo act. Penjo ni Indah en jago thumi koso en nyaka jatim ang'o? Jatugo mang'ula. Nyakrom wajwang' wantiere kod jok mopogore opogore ma bende nigi were kata talanta. Wantie kanyo koda Prince Indah mano wuon Nyandare. Kopogore gi mano wantie kod Huli Jacobs. Yes. Mana kaka ineno nyathi ma nyako no endo, kaka ineno kaka ilieke mana kidogo tu. Yes. Ilieke mana kidogo. King'iyo kanyo endo, ka dipo ni seche moko ikia ni mirima ni endi to tiende en ang'o? Yes. Keso. Saa 1:15. Makoro wadhi chake program miluongo ni Mirima ni endi nyaka wajwang'. Omiyo kata idwa chiedo miyo, kata idhi ng'iewo omena e chiro, ng'iew omena chon. Nikech gini mit nyaka idonje. Eh, Idhi kabisa. ng'iewo wiu ni moro, idhi ng'iewo nyama, idhi ng'iewo renge, idhi ng'iewo kata mana ng'o, kata Kata mana fulu. kata fulu. Please, dhi e chiro chon in ng'ama miyo ok wadwa ni gini obayi nikech en gima mit miwuoro. Omiyo chaka chaka chon kata ka in e ndugu iwacho ni ooyo nyathi jungu chieng' mach odiochieng' mangeso nyaka rad gosiepe weri gosiepe. Achana na marafiki ona mirima. Awinjo kiwuoyo wach talent mar Inda. Ing'e ni nitie joma multi talented. Of course. Multi talented kaka Lynn for example, en gi talent mar miel, mar kuoth kod mar lendo. Lynn nigi talents mopogore opogore. Koleus nigi talent mar go thum gi chwalo belo. Mago talents. Te koro kik Gi instruments. Ing'e ni Nani kaluo niga ka kigo en instrument in moro? fact agoga instruments mopogore opogore. Iwinjo ga kaluo kae ka ng'ato nyisi ni in to ae weche thum in tim ang'o? Omera nitie joma multi talented ka in timo gimoro achiel pod in chien. Pod in chien kabisa. Omiyo Nyakonoge Jong chakre kiny saa 1:45 Ramogi TV live. Mirima chakore ayanga. Mit mar atari Nyakonoge Jwang'. Akia ni nitie kanye nitie gi ng'ano gini wadonje ote sani gonwa sim Nyakonoge Jwang' wasemoke kendo olielo mar atari. Adwa ni wawinjane ni in kanye Labor Day dhi kodi nade. Idwa wish ng'a happy Labor Day Friday ma kawuono ni. Chenro ler ka nitie wang'e long'o Kadem kendo Labor Day celebrations tere maber. Mosna nyikwa sewe te. An Clinton mar wang'e long'o Kadem asante sana. Hi Kolo mosna Lina ayudi kaka ikelo ngoma. Labor Day dhi kode maber ketna pado mar abong'o jaka bwana. Love tonic. Lando aneno omera mago thumbe mok wanyal go kae. Mano wakwero ga ji pile donge. Nitie thumbe mok wanyal go e yamo kae sani. Donge ung'e mano. To pod wabro medo mana paro nu. Chenro ler ka nitie okay sawa. Lin gik mirwakogo gin uniform mag mbak ndalo. Ero. Wantie gi wendo e live. Ramogi TV, hello. Hello. Happy Labor Day. Happy Labor Day to you, May. Ero kamano nyamo waloso gi ng'a? Ma andisa Jakosoko. Jakosoko. Chairman mar jobelo. Akawo mos baba in nade? An ber kabisa nyoro nya manyo ugi sime kanyo nyoro nya manyo to amanyo to laini opong' mok adonji. Pole sana. Jodala noramo ni ok line ok donjni. Nikech ing'e gimomiyo nya manyo u. Olo us nyoro ka nya a kaluo nyoro nyocha wuoyo kodi ka koni an Kosoko. Yes. Koro nyoro ka nya donjo nam chumbi kata nya tuo nadwa donjo e mbak talo mondo mi amosi kolo gini bende apenji koni gini kaluo ne ber. Okay. Koro minus. Nam chumbi dhi nade Jakosoko? Nam chumbi dhi maber kaka nya donjo ayudo ka orwaka maber kabisa kendo adonjo ka ayudo ka an gi hawi maber kabisa Mombasa ka. To dala be niweyo ka ni ka ber? Dala na we ka ber piny dhi chiek gi chieko pok odwaro yude nyaka nyocha ginene wuok chien kucho chonde. Sa yo gino pon nyocha otho to koro sani chiri. Dhi chiek maber kabisa kendo koth chwe mamos maonge onge tatizo moro amora. Jakosoko kawuono en Labor Day. Akia ni in itiyo tich mane to tiji no teri nade kaka wa celebrate Labor Day kawuono? Kawuono kaka Labor Day Kolous. Yes. En odiochieng' tich matiyo cha en tich mar nyangafu maber chuth kabisa ma en odiochieng' ma an gima nagombo. Nagombo nikech awinjo kaka ker bende wuoyo. Ni mondo ochutwa gimoro matin ma kata ke ochopo chieng' miso dwe to ki idhi godo e duka tinyalo ng'iewo go gimoro maber. Correct. Koro an akwayo mana ni kaka en odiochieng' Labor Day mar jotich ma kawuono. Kaka sirikal bende ong'e ni maler ni yawa jopiny ni kitiyo maber. Eka inyalo yudo gimoro ichamo imanyo gimoro tikelo iketo e mesa. Koro gingeswa pesa mo malong'o. Kaka jok matiyo tich ma ichulo gi misara. Okay. Kawuono en odiochieng' mar tajiris mondo ong'e kaka ginyalo miyo mondo ginges ji pesa maber ma ka ng'ato kata ka koro gik chieng' miso dwe tiyudo pesa moro maber minyalo timo godo achiel ariyo adek moro maber makonyi. Erokamano ahinya Jakosoko. Koro an Labor Day ni Idwa wish ng'a? Arwake kawuono maber kabisa. Koro mokwongo adwa wish merwa iluongo ni Rose Adhiambo mano nyakindu Karachuonyo. Kene dala mar Kosoko. Kendo naweye kongima Nyasaye orita godo maber chuth kabisa. Mar ariyo, Awis jaoda matin manyasu na Migori nabiro godo e dala mar Mombasa ka. En bende okaw ote mara maber mondo be Nyasaye oritna godo maber. Okay. Mar adek. Yes. Awis jaoda ma Nyachira mar ariyo manawe Ero. pacho kucho iluongo ni Mina Vivo. Nyasaye otaye maber dala mar Kosoko kanyo en bende. Ayie kodi Jakosoko, ipango gi adek maler. Maler kabisa. An Ah, bende itiyo ng'eni kaka matek. pango weche kuno. Itiyo matek, erokamano ahinya. Akia ni be nyocha imiyo Lili weche mane owacho e tok tend ka. Nasepimone matin. Ang'e ni en be obiro ywayo ni tol. Aya, mane ma giko an kodu pamoja. Asante Erokamano sana. ahinya Jakosoko. Ah, erokamano. Ing'e ni adhodhes ka nitie gima moraga. Yes. En dichuo ma jaratiro. Kabisa. Jakosoko opango gi adi? Adek. Tatu bora. Otuoni en gi Mikai, en gi Nyachira, to en gi Reru. Kendo wis gi te. Happy Labour's Day. Oloyo joma ng'eny mapandogi. Kabisa. Kaka Ben gin. All right. Yes. Nyakoro Gejwang' medo meda oronwa oteni ka intie gi thuolo gonwa simu Nyakoro Gejwang'. Yes. Aneno ka ng'ato wacho ni mimi ni Eunice kutoka Akado. Labor Day imenipeleka poa tu sana. DJ Kolose donjo kaka pile rwakna min pilot Polycarp Lore Polycarp Lore nyinga en Ato wuod Kodumba Kanyamwa. Asante sana. Lin miende ni osemiyo ochaka nying ni Lin Ramogi. Wow. Oh, okay. Okay. Aha, Fidel kawuok Nyakacha, asante sana kuom oronwa oteni. So inabamba vinoma. Umesikia maneno? So inaba Inabamba. Ombush father from Migori. Koriko nowacho nang'o? Korako ni endi aneno ato Trickle Teko. Tony mar Migori, I'm watching live kantiere Migori town. Aneno ka wantie kod ng'at machielo e yamo. Ramogi TV, hello. Hello Ramogi. Hello. Yes, iriyo nade mam? Ariyo maber. Ma waloso gi ng'a? Lynn. Yes. How are you? I'm fine. How are you? Ariyo maber. Happy Labour's Day. Happy Labour's Day to you. Ma waloso gi ng'a? Rolin kwa Kindu Bay. Ai, Kindu dhi nade jaber yawa? Kindu dhi maber. Wapono njugu ka mar atari. Correct. Oh. Be idolo kumbo adier, be idolo kumbo. Ichamo ang'o? Hello. Ni ichamo ang'o lunch time? Wachamo apot kamole chak. Correct. Ai, Hey, ai, hey. ai, Koro ai, idwa nega ai, gi miluma ai, nang'o? ai. Idwa nega gi miluma nang'o? Idh ndege, idh ndege. Tapenji niya jaber. Yes. Awinjo ni Kindu kanyo nitie gimiluongo ni dengu. Ng'eny. Awinjo ni dengo ni pong'o mon Kindu kaka sadhe. Kaka sasudo ni. Nyiswa ni gi Labor Day ma kawuono ni endi dihero oro otego eko mago mag hawi maber mag Labor Day ne ng'awa gini. Ne mama na ka ni Nairobi. Yes. Gi sister na gi jowinjo te, joneno te mag Ramogi TV. Amor, kawuono adonjo, asetemo. Kendo namba nini koro wakete kompyuta. Koro waikore mana mielo inda Kindu ka. Bas, Correct. Mit mar atari. Correct. Asante sana. Asante sana. Adho sing'e nitie dengu moro machamore Kindu kocha. Oh. Ah, mano kara wadhi Kindu. Ok en denga denga. Wasem na wuok. Kendo kiny gari mokwongo. Jo Kindu iknwa Koso uru waidh dengu. ndege? Waidh ndege. Ah, ndege maber. Ing'e ni in to in jatelo osiepa. To kendo mana machulo. Mit mar atari. Adhi mbele kod ote kanyo endo spoiler iluongo ni spoiler Kefas Ramogi TV ler kantiere oboke dede. Happy Labour's Day to Kolo Kol Instrumentals. Erokamano. Kennedy Adek, Felix Agola kaachiel kod Vitalis Dume. Mano Kefas Majiwa. Asante sana. Rexy KE, Labor Day ni rach kodwa koni endi Katito pinego ajowa. Oh. Pole Katito. sana. Mano Nyakach kanyo endo. Poleni sana. Pole sana. Ato wuod Kodumba Kanyamwa Labor Day odhi koda maber. Rwakna uru Polycarp Lore, min pilot Martha Nyasumbi, mwalimu Elijah Ochung, mano mar Langi Kanyamwa. Nyinga en Ato wuod Kodumba, Kanyamwa. MK Kevin Otieno, happy Labor Day ne minwa mano min Lin, kata mana min Agiri kabene kantiere Nyatambe Awendo. Anyango Immaculate be wacho ni happy Labor Day Nyakisumo. Asu asu kolo miluma biro negi. Dembri awinji maber. Gi Labor Day niendi. Mosna nyaminwa mano endo ka entiere Alego Mwer ni Brandi. Mit maratari. Lin Yes. wadwa ni wadhi e thum matin. Nyakoro gi jwang'e ni sa 9 kochopo wantie gi welo e studio kaendi. Wantie koda Ameda Japrado kaachiel koda Fabi Prince Fabi. Yes. Gin ema gikelonwa thum kawuono nyakoro gi jwang'. Simogi kapok wadhi e thum. Hello Ramogi. Hello. Yes, me. Yes. Iriyo nade? Ariyo maber mana in. Ariyo maber Lin. Ma waloso gi ng'a? Ma iwuoyo gi Isa. Gi? Isa. Ehe, kiwuok e gwenge mage? Awuok e gwenge ma Migori. Migori oriyo nade? Migori oriyo maber. Happy Labor Day. Labor Day true. Nyiswa ni dwa oro ote gi eki mago mag hawi maber ne Labor Day ne ng'awa gini. Ote maber. Ehe. Aoro ne Odundo. Yes. Mar County Assembly. Kendo in e wau ka en e County Assembly. Yes. Mogik Lin amor kodu. Erokamano Wan be ahinya. wamor kodi ahinya. Aneno DJ ng'iewo maber. Erokamano. Erokamano ahinya. Asante sana. Bas, wadhi e thum donge. Makeda. Makeda. Opogore, sepengi opogore. Opogore, budho be opogore. Oloka gabona katesa. Yamoko sabo. Amumo wuon. Opogore, sepegi opogore. Opogore, budho be opogore. Kenyatta kabondo. Akenya chamo madwaro, minele opogore. Jabanjo yuyo mogombo, budho ni opogore. Emasigan gi wuoyi adek. To ne wan gi Sila, nyakwanyobe, nyakwarongoi, Agustine to ni nitie, ochayo dot, wuon kod Babariki na neto. Kowino ni nitie, japesa ma kijana, chayo dot, Niana madho moyawo. jagem ne wan go, Magonge kaba. Adori mosiepa, pesa ber kipon, Kasumba logo DJ pesa ber kipon, Omari. ni pesa ber kipon, Sauti rumba. osiepa pesa ber kipon, Dela dela. Nyadadi dela ro. donge gini mit kipon, Nyadadi supreme the baza. osiepa gini mit kipon, omina leno pesa mit kipon, nyamama kare gini mit kipon, adonga dange meleko, pesa ber kipon, Wani ya bebo. Agal totol na kilo. Iwinjo nade kama moidho ndege biro, iwinjo nade kama moidho ndege biro, Mama yuda ya airport. Itiwinjo nade kama mokwayo tonge, tiwinjo nade kama mokwayo tonge, Baba. to karang'o migombo nangiluoro wacho mama, siepa karang'o migombo nangiluoro wacho yuora. Salim Diaw. Kawuono we apimnue gima osepetimo nyakwar Ibola winyo wacho osiepno mwandu nyakwar Osiep maber en machale. Dana winyo wero osiepno mwandu nyakwar jola. Ni pesa ber kipon. Eni budho to chacho. Nyakwar Bimbo Opogore osiepegi opogore. Mano Baba Jason Kidwara. Opogore joma budhigo opogore. Gima makonyo opogore. Osiepe maduogo ino tek welo magolo opogore. Joma budhigo opogore. Gima makonyo opogore. Osiepe maduogo ino tek welo magolo opogore. Silando opogore. Atoto pachi pacha pacha pachi. Kajuja mina bepanile chapanile omini salo linge bando nyaduno mini wendio makotho kajudi ndiko tinende wa manama Steve Wood yo molinge haya huyo malora te nyaduno kuponya manyoma Omari Wood mokolinge chuma kumandengo mayo Ureri sikunena mara Obino mina yanono chimbo kolinge kunena gocho Aroji wudugenya musibina kunena ma Ochuno musemine wudugenya Aduna kunena ngetna Nyathi maber atucho kelo wiye tagombe Jahera we sana mama Samora fuoni ndo karito bedo tipo kibori Jahera repiyo paronge Anilando nyagi Gaddafi nyamigori Nyaduno nyagi bonio nyamigori Nyagi sana ye mato inya Minwa kiwinjo dunda jaberi nyiri tiduoki Ing'eyo kinwa kodi Robert Wuor nyakwar kacha Ikiweya kenda mama jachiendo njao piny nyathina Tutu chunje malili be huyo maber Kirimiya bala na jaberi nyiri jasungo sekoloro ya Sheri dunia mbaya Kibedo buta pache pachi baby kabedo buti ma pache pacha ani kibedo buta pache pachi baby kabedo buti pache pacha Hilary Nito anya kwa chief senator Mikumari wudi mi watu ni thoth bere tich to rachie moko Abada ni mayoba maduga riyo kata Okwilo mina memolele Kajudi na chaki kure yako Nano mano samolera nani kupina Bini dubedi sini nyanjo sane Bini gigo makalo dhano nilando pongo wangi Toti nyajo moko Engineer JM Hega Mambo pole pole mama na Kata dwere jagari no chako kindiga Pinyi tero gamos nyathina Koda jomonyi udi bende no chako kapango Nani mori gango kayo ni kama tokore Oh yes Musa Jakadala Wiki Anko Sam Wuda Simbo Beatrice Adhiambo Nyamori, Dr. Florence Anyango, Nikita Nyakano. Tanele wukugunja kachomahero, Yathumu wukugunja kachomahero, Mathumu wukudala kachomahero, Achopo Kisumu nyathiga wikio. Adonjo Kisumu nyathi Adhiambo. Chunya moro nyisa nachopo Awasi boda. Chunya moro nyisa nachopo Awasi boda. Aketo gari e ndara nachoma Awasi. Awasi kanachope nyathi Adhiambo. Ayudo Kevo ma wuod Yorega. Nyaka Steve ma wuod Jokano. Steve onyisa noneni ahero. Steve onyisa noneni ahero. Ani fwelo rumo natim nade. Ochuna wuotho gi tienda kabiro ahero. Awuotho mos mos kachoma ahero. Nikech asingora naneni mam. Nasega singo naneni mam. Adieri ng'amiere minyalo thone. To ng'amiere midhine asara. Donge ng'amiere midhine asara. Kata koth ogoya tabiro. Jadala koth ogoya tabiro abira. To koth ochopo kuoma tabiro abira toto. Sama chieng' chama tabiro mama. Beli chieng' chama tabiro mama. Muoro ni samba na yweyo matin. Muoro ni samba na yweyo matin. Japumo ola yweyo matin. Japumo jonya yweyo matin. Achako wuotho mos mos achoma hero. Achako wuotho mos mos achoma hero. Sa auchiel e wang'e nadonjo hero mama. Sa auchiel e wang'e nadonjo hero. Nambo kana nabudhe sechego. Kanoko bura dala nadonjo e sechego. Ayudo toto kayweyo mos. Ayudo wendo karita mama na. Ranga to puonjo. Nyagiya maranga to puonjo. Nyadundo ranga to puonjo. Apenjo wendo nang'o minyiero. Kadala penjo wendo nang'o minyiero. Hera, andhoga, adiera. Nayie kodi. Nok ang'e ni ninyalo timri marich kamae. Ich lach ok duong' dhoot, obiro donjo to okawo. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere e pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro, kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gima rach kodi en ni onge ng'ato ang'ata e piny ka mada bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wan jokorgi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Waya donge wach adier? Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Sa 2:15 otieno. Jakor Mogejwang' tich abich ka tich abich kachopo saa 4 e wang'e. Kamae e kaka wamoke ka wakelo ni pado maliet mag Luo Benga, Luo Rumba. To kachopo saa 5 wakelo ni ajawa maliet pas. Asingo ni chunya nyaroegi. Kakisewinjo nyakwara Mogejwang' abiro e ground takelo ni ngero mar juma kadonjo e ground kata wuoyo gi mafans takelo ni kaka pachgi chalo. Ngero ni asewinje. Isewinje kanye to oseti kode e yo machal nade? Kokalo e chenro ni endi e redio Ramogi ka watudore achiel kachiel ka wariwore koda Ramogi TV ka anto akelo ni interviews maliet mag jothumbe gi eki magocho live ka tokeno to en live band mochiek nyaka macha to ng'a. Nyinga DJ Kolokol Instrumental. Aboy handsome mama dawe aroji bed and breakfast sama tekni tiluonga mana ng'e ja entertainer. Nyinga en Solomon Atito Kapaya gudi gudi kete mana ka. Starting tomorrow at 7:45 p.m. Chiro ni dwaro osuru, license, jotend county bende oketo kech mbele. Boni chulo gima Boni dwaro, ok gimoromore gi tijwa kata gima nyuolwa dwaro. Maua ma plastik atero kanye? Chieng' wacho adieri ok en chieng' dhaw, ng'anyo chakre kiny. Ang'o marach ga kodi mama? Pamela, abiro arrange for everything. Abiro chulo gimoro amora midwaro. Pesa obondo en pi wang' jolupo e nam kae. Pesa en pesa Otieno. Jochiende modonjo nyathina, jochiende kwelo. Achiko were mi Yesu. Kabisa. En ga lemo mar okombe kose mar glasi. Starting tomorrow at 7:45 p.m. Nyakwar Ramogi gin ji mane ogen kod ogandawa. Ne gitiyo ne oganda e kidienje mopogore opogore. Moko ne jo od bura, moko ne gin jobetre, moko ne gintiere kaka chife man gi mbi mokalo. Nitiere kuonde manotimo maber, nitiere kuonde manotimo marach. Mano en kawaida gi tich mar ruoth. E chenro mar gin kanye nyaka wafwargi. To higa 71 koro ndika tich mar puonj. Seche duto ka nitie gimoro mane timore e gweng' nodonje. Nanono akwongo aigo kuogo kong'o. Igo romo nyaka jo jokuoyo oketna wanted gibiro nega siji nadi to nanwang' ka an kod polise machiegni sana. To moko ma Gor oselalgo. Development ma for East Africa ne gitime kanyakla gi the late Jaramogi. To bende yango sigandgi. Chieng' tich abich ka tich abich saa adek otieno. Tudri gi jata chenro ni Walter Nyambaga. Mana e chenro mar Gin Kanye. Kik bayi. Meda Japrado Wuod mon ma umina Amedo min meri ma jathum Nyathi ga koth ma jathum Nyathi gi ben ma jawer Kawuono akela bebo chuny mit Zawadi Studio Abebo ma uwinja wero ni Engineer Vicky Wuod Olemo Abebo ne wasomo ga go chon Nyakindu ne wabayo ga go chon MC Omar Nash Nyathina ne watugo ga go chon MC Ogina Kokuda Simba Abebo ne watugo ga go chon Lolo Mamulo mienya tugo gi jaber Wapilin Ramo Matugo ponda tugo gi jaber Felix Wunyamoro Festus Matugo baba tugo gi jaber To tugo mama tugo gi jaber Tabitha Obengo Matindi lali pondo ne jathum Kondele Wapi Abebi lali pondo ne jathum To kara ang'o miparo gi jathum Nyakwaro Dira Comedian Abeba ang'o miparo gi jathum Amedo min meri ma jathum Nyathi ga koth ma jathum Nyathi gi ben ma jawer Kawuono akela bebo chuny mit Samoro aparo twech manodhi Geoffrey Onyango Wapi Owino Raf Samoro aparo pepi manodhi Albert Wuod Okinyo Ok awer awera ka jothum Jack Juma Jalego Awero gima mit manound Chumbi Rateng' Wuod Kobanda Awero chuny chiemo manolos Abebo nyagi Daisy ne nound Nick Okello Silwe Makochon Abebo nyagi Juma ne nound Maleke nyagi Daisy ne nopango Wapi Ben Afram Maleke nyagi Daisy ne nopango Mathunde nyagi Juma ne nong'awo Oscar Magigi To nungo nyagi Daisy ne nopim DJ Bomba Masianda nyagi Juma ne nobiyo Makoke nyajo kindu ne nolos Mami Nyakisumu Awero chuny chiemo manound Abebo nyagi Juma ne nound Daisy margi jaduong' Makata kako nyono ne jathum Makata kako mbeko ne jathum Achupa Nyaseme Abebo kaki winyo ne jathum Makata kako theno ne jathum Celestine Nyageri Adwa ni kete kama ne jathum DJ Technics Kenya Abebo kete kama ne jathum Lucy margi Ichak iting'e kama ne jathum Abebo winye kama ne jathum Inyong'o min ben ma jathum Siriwo Wuod Ugenya Dala Omena Complex Aya MC Nduoko Wapi Amedo min meri ma jathum Nyathi ga koth ma jathum Nyathi gi ben ma jawer Kawuono akela bego chuny mit Ameda singo chunya ne joluo Okana duog let ne jaber Nyakwaro Dira Comedian Okana madho kong'o ne jaber Okana med moro ne jaber Selina Buga Nyamo Inyong'o min ben ma jathum Ameda Itieko japarado ma jathum Ameda Shem Papa Chop Min De Ameda loko thum ne nyaluo Wuod mon ma omena Simba loko thum ne nyaluo Sherim Paz Wabudho mos Wan jowiko jakabunde Pod wan mana wema Ah. Amedo min meri nyara Nyon si Osimbo mina koth jara Maetoma Ethuma wero gago mili Nyathero singana Regan Panyako Emily nyaro singana Pendi paro ndalo Felix Wuonyagoro chuny nono Emily nyaro singana Pendi paro ndalo Celestine Nyager min nyiri Amilo ne wabayo gago Yoro singa Jothumbe ne wamielo mili Pendi paro ndalo Dr. Catherine Alum Opija ne wamielo kodi Nyathero singana Kadala ne wamielo kodi Pendi paro toto Victor Marsiaya Osito ne wamielo mili Nyathero singana Osito ne wamielo mili Pendi paro kinde Odhis Jakadiro Nyamasaria Odongo ne wamielo mili Nyathero singana Ni pinje ne wabaye mili Pendi paro mama Kisumo ne wabaye mili Pendi paro toto Onyango Geoffrey Jaugana Nairobi ne wabaye mili Nyathigi eli toto Kevo Timbayat Nairobi ne wabaye mili Nyathero singana Ogunja ne wabaye mili Pendi paro baby Apenja ang'o matimo sani Matindi loko pachi Wapi the love doctor Wuod Ugenya Toto weda benda ng'eyo mili Mama we tugo koda Jogi nyika benda ng'eyo mili Mama we pimo wiya MC Nduoko Wuod Ugenya Emily nyaro singana Bing'olo na e koka Emily nyaro singana Japunja nyona thuma. Simba luna nyona ziki. Sani kora were moli. Moli na manyaro singa. Bas na manyagi eli. Ondisare nyathiga bongo. Pero na nyathigo ticho. Molina manyago sogo. Molina taero sana. Oscar Magige wuod Nyando. Molina tamiyo chunya. Gweno gavana Jakabondo. Moli paro kawachako. Apenji paro kawachako. Molina ne luonga dadi. Apuoyo Vic wuod Nyando. Molina ne luonga dadi. An be naluongi mami. To karang'o matindi neno. Ros Santos. Amoli tinde luonga guogni. Nyar Mwalimu. Nyar Osinga luonga guogni. Nyangabong'o luonga guogni. Ajuma Fine Breeze, Nairobi. Evans wuod Alego Gore. Wapi nyaka Norambanya, nyaka Bonyo. Moli wek sando chunya. Moli wek miya paro. Tunagana manye baby. Tunagana manye mama. Tunagana manye toto. Tunagana thiru singa. Simba kana thiru singa. Jagita kana thiru singa. Obwanjo kono neno moli. Obwanjo kono nene suba. Kevin Jagemo Dudi. Ameda kana donjo suba. Wapi Nyakindudu. Ameda kana donjo suba. Kana donjo suba. Kana donjo suba. Ameda donjo suba. Jakuma donjo suba. Awol koni idho feri. Liz Onyach. Moli wek sando chunya. Moli wek miya paro. Apenjo bendi gomba moli. Oscar Ochopo tiendi gomba moli. Alpha Chairman. Kamudho lili gomba moli. Ochopo tiendi gomba moli. An ing'ena gombi moli. Kendo ing'ena pari modhi. Nyaga bong' ahero sana. Moli mane puonja gigi. Ameda nino chwe jalemo. Ameda nok ang'eyo gigi. Kendo nok ang'eyo gigi. Naomi Nyage Japong. Moli mane puonja gigi. Kochopo otieno puonja gigi. Kamudho lilo puonja gigi. Apenjo nang'e ringa moli. Apenjo nang'e ringa moli. Dr. Oure wuod Ogaso City. Ja Nairobi. Wapi Nduoko. Wuod Ogenya Wuodala. Siriwo Complex. Umina. Awiko on the beat. Adwana puonjo joma nyiri. Jathum puonjo joma nyiri. Abongo ga gi joma welo. Atwech wetiyo gi wadu kaluth muofu. Nyiri te machamo fea. Madama iluch wadu. To kata beno chamo fea. Ondiek wuod Ndhiwa. Imake. Awiko jakabunde. Wuod pap ndege. Okew karachuonyo. Ondiek umake. Bodi. Mang'ang'a twe thum. Bes. Nyako mane mane ochamo feche? Nyambita. Nyambita. Nyago gwanjo. Nyago gwanjo wuod bita. Mano ne higa mane? 2024. Ineno Nyambita. Imbe in go wadu moro. Chieng' moro Nyambita nochamo pesa di? 350. 350. Mano koro okay, nonego bed ni obiro neni kanye? Nonego bed ni urado kanye? Nagocho kamoro ni Apida Karabondi. Yes. Koro nonego warom Apida. Ah, to en noa kanye? En nowuok gi Homa Bay town. Koro ochame. Nyambita ichamo 350. Awuoro nyiri. Nyambita ichamo 350. Awuoro nyiri masani. Yani nyako ioro ne pesa mtoka to biro ka ite ng'ich kabisa oidho apiko mar 50. Ioro ne 2500. Ite ng'ich makimulo kama to omera ubro dhi e mach ute. Ochopo koso ok ochopo? Afadhali en ochopo gapiko moidho, lakini Nyambita omuodo 350. Maler maja Prado. Karibu sana Ameda. Asante sana. Wamor ahinya bedo kodi kawuono niendi. Erokamano. Happy Labour's Day. Happy Labor Day to Ja Prado. Ing'e ni nyiri mang'eny osebedo ka penja since ibiro e show kawuono to bende en Labor Day. Ni nying ma Ja Prado ni nyiso ni in gi masinde mang'eny. Koso nying ni noa kama chal nade Ja Prado? Nying ma Ja Prado. Chien kuchacha kane wachako thum. Yes. Ne Wuod Phoebe, engineer Wuod Phoebe ne en gi studio kamoro ni Kondele. Koro kinde no Fredi Jakadongo ne ringo ga gi gari mar Prado. Gimoro 2019 to 2020. Koro Wuod Phoebe ne en gi Mark X. Abeni Jachiga nigi gari, Fredi Jakadongo nigi gari. Koro Abeni Jachiga ne nigi mane? Kinde no noringo gari moro mathin machalo Vitz. Koro nahero ga idho mtok Fredi Jakadongo. Koro kane wawuok ga tiwacho ni Ameda to kicho oseidho Prado, Ameda ja Prado. Ameda ok en ja Vitz. Koro nodong' kamano. Okay. Ameda to koro man to nyinga. Timane introduction ne jalo mamene koka neni for the first time e chenro mar Mbak Ndalo. An gi nyinga iluonga ni Emmanuel Odhiambo. Mano nyinga mani kipande. Nyinga mar thum en Ameda ja Prado. Awuok kamoro ni Siaya County, Ugunja. Kamoro ni Umina. An nyakwar Ameda. Nyakwar Ameda. Mano thurgi Milton the DJ, Ugunja. Mano gweng' gi Milton. Mit mar hatari. Warwaki mang'eny Ameda ja Prado. Erokamano. Aneno ka thum chwadore kendo mielore. Kabisa. Aneno kimuochonwa gik manyien manyien ka. Aneno ka nyar Mikai nitie Swine. Ing'e ni thum kimiyo nying mar Swine kama inyalo mana yanyo bwana Ameda. Ipange nang'o gi higani? In chaka chaka nying thum ni Swine. Ang'o miyo iluongo thumni ni Swine? Gima timore Koleus. Industry sani opong'. Wang'eny kabisa. Apan kata un uneno ka pap kacha to pong'. Ma kichako thum ni Lin, tiyudo ka ji mang'eny be ochako thum ni Lin. Koro Lin mano Lin Nyaramogi, onge ng'ama ng'iyo thumno. Koro kimiye title ni Swine, to Swine ni en ang'o? Then Swine no, kiwinjo thumno mos mitieke, tibo winjo ka nitie kuonde ma gima Swine no mino. Mbele kuche climax. Keche gima watemo goyo en message. Matiende Swine ni en mar we ywayo ji. Swine ni en title to ywayo nyaka ji. Another way. Okay. Na ng'iye to aluoro kata goye, lakini bang'e ka nawinje to nayudo ka ok orach ahinya, inyalo goye e yamo. Ing'e ni wan to kaendi watiyo gi chike mager sana. Weg aluor. Luor to nyaka luor nikech tija be nyaka riti. Nyaka rit tija. Iwinja? Tich nyaka riti. Aneno ka kaber asoma na ote ma be ji joma nenowa oronwa kaendi. Spoiler Kefas Johnny happy Labor Day Lin Ramogi, mimi ni Kefas kutoka Nyakuru. Trazigiana, hi Lin Gotel Jekola Mtiri na Zushwal Jeno Otieno niko ndani kama kawa Moso mana osiepe gate. Ababu Wuod Kombura, chenro ni kare kabisa, asante. Florence Awuor, happy Labor to you Lin and DJ Kola, winjo maber kanti Asembo Radela, asante sana. Abito BT, happy Labor to you, happy Labor Day to you. Kwa una uru mos ne mama Amino Kus kod wuon Okus ka gin Muru Bay. Tagache kod nyithinda te mit mana tari. Yes. Ameda aneno ka iwacho ni kik aluor, ok aluor tich ema warito. Kata kamano wamor ahinya. Videos be aneno kitemo to ng'a losoniga videos? Atiyo gi jok mopogore opogore. Oh, ok iti gi ng'ato achiel. Kata studio atiyo gi jok mopogore opogore mondo awinj lwetgi. Okay. Kawinjo lwet Kolo, gi lwet Ken the DJ, gi lwet Papa Vic, kasto akawo lwedo maber to kanyo ema koro atiye. Okay. Iwacho ga ni mondo ichop kamoro Japrado, nyaka bedie ni be intie gi jok moko ma bende otheni. Iwacho ni riwruok e teko. Japrado ni endi en one man ni koso intie gi manager moro kamoro ma bende seche moko en ema ochung' e weche ma dhi korka organizing shows. Kopogre gi mano bende mana kaka ineno kaka piny sani endi dhi. Social media nitie gi impact maduong' saidi sana sana ne jothumbe, kata mana ng'at moro amora ma seche moko gombo nong'ere gi tije kanyo endo. Ere kaka itudori achiel kachiel kod jogo ma sana sana ong'e e weche madhi korka mbui mondo i market thumbegi? Mokwongo, Lin, kaduogo korka mbui, mbui ber, to mbui ma kawuono ni okethonwa thum ohangla mar ajawa. Okay. Nikech an kane adongo, naneno ga Osogo Winyo, Onyi Papa J. Joka ne hit kata mana 10 years. Sani inwang'o ka tok Odongo Swag go Koth Jarapogi. Onge jathum mosehit. Jomodong' trend to duogo lal. Nyiso ni thumbe ma iuso e mbui gin thumbe mok onego us to bing ni pesa nitie. Koro idhirogi gi thuon. Manyiso ni kama gidhie onge. TikTokers owe thumbe man gi message piny ka. To gidhiro thumbe mag joma nigi pesa mondo odhi. Koro joka be trend kata 2 months, 4 months to joka duogo lal. Kar yambo taparo ni ube uneno pap kaka kachalo. Then gik masani wawero. Ajawa ni en sekta mondiko ji mang'eny kabisa. To gik masani wadwa kete ajawa gi bo hinyowa mbele ka kendo bro ketho sekta mar ajawa ni. Ok ang'eyo ni ajawa ni korumo to ja ajawa dwa timo ang'o. Nikech gini chal gi sekta mar pikipiki ondiko ji mang'eny kabisa. To sani iyudo ka thumbe mwawero gin thumbe maonge message. En thum ma ji mielo mana beat to gi rhythm. Ji ok ng'i message. Eh? Kifollow thumbo Kach Bigi giri. Awino Lawi giri. Kata mana Julie Dunia Mbaya giri. Thumbego pod dhi nyaka sani nikech ne gin gi message. Thum maonge message kama dhi onge lin. Emomiyo an thumbega atemoga matek mondo adir message e igi. Kata koko hit to en gi message. Message ni biro puonjo joma piny. Nitie thumbe ma sani wagolo ma kama dhie to onge. Bing ni koro imanyo kodgi pesa hand to mouth. Ha? Koro chuno nang' nodhirgi adhira but kama gidhie to onge. Ipenja wach band mara. Band mara iluongo ni Janam Band. En gi ji 11. Kochakre manager nyaka piny. Wan nyaka gi jakom. Jakom wabiro go ka. Oh. Iluongo ni Kevo wuod gi Mdudi. En en Nairobi ka. Okay. Mano mar team Ameda. Last time nwabiro ka ji orwako uniform apa ni neno. Naneno. En ema nochung' ne uniforms go gimoro amora Aha. ma ne timre e bandna. Puonwa jakom kawuono nyiswa ni en ng'awa, en jakanye, ifwane. Jakom mara wasetiyogo sani higni 4. Iluonge ni Kevin Jagem Dudi. En ng'at ma winjo wach kendo en ng'at ma reason maber. Kendo pok awinjo wach moro amora marach kuome. Okay. Nikech en ema otelo ne fans wa duto te. Obed Nairobi, Mombasa, Kisumu. Oyawo nyaka WhatsApp groups mang'eny ma mantie ma Kisumu, Nairobi, kamano kamano. Pok awinjo wach marach. Okay. Nikech aneno ka time be orumo Ameda, ber kiparo ne ma fans ki kuonde miyudi e mbui kaendi tiyudi gi nying mane? An platform online an Ameda Japrado. Obed TikTok, Instagram, YouTube, Facebook an Ameda Japrado kamano. Though Ameda Japrado to ji otiyogo mang'eny. Kidhi mbui kacha tibo yudo ka ng'ato otiyo gi nyinga but Ameda Japrado ni kanyo man gi tik ma blue. Okay. Mano e mara. Erokamano ahinya kuom limowa kawuono. Pod wageno ni mbele kacha kendo ibiro mana duogo donge. Okinyo Nyarangwe daktari wacho ni amosi mang'eny. Akawo then Lin, osiepna moro iluongo ni Willis Otike. Otike nonyisa ni kabiro kata mos ne Lin. Akawo Otike. Owuok daraja mbili hapa ning'eye. Ah, ang'eye maber. Otike pok ilielogi. Daraja mbili mane mar Kisii, Oja koso imbo. daraja mbili ma Kisumo cha. Daraja mbili ma, mana, Mama Seno cha. Mama Nyata. Mama Nyata. Kasule na mama Okay. Otike akawo. Pok ilielogi. Erokamano ahinya. Nyakoro Jwang' wadwa ni wakawe yueyo moro matin bang' thuolo machuok waduogo kaendi koda Prince Fabi. Med kete mana e Ramogi TV. Awacho onge ng'ate machielo Inyalo pimo kosana simba Onge ng'ate machielo manyalo romo gi Yesu Akoni onge ng'ate machielo Manyalo pimo gi Yesu Lwanda Onge ng'ate machielo manyalo romo gi Yesu Osetimona gigo maber Onge ng'ate machielo ba Kidwa winjo wendani to di mana star 860 star 418 hash to igwedhowa waduto. Shalom. En jaodi mane ma in iwuoyo kuome sani? Dak iwuo? En jaodi mane ma in idwa ni mondo itim godo arus? En an? Koso nyalo bedo ni en pari? Ma en injili ngima, injili makelo ngima. Bironu sabato ka sabato, are saa achiel okinyi nyaka saa adek okinyi. Wadhi kelonu chenro mamit ahinya. Jok mane ok osomo lesson, wadhi bet gi lesson mar juma. To Nyasaye dwaro ni seche duto kata piny obedo matek machal nade, to challenges ma waromo godo kik golwa kuom Kristo. Wadhi bet gi children's sermon ma wadendo ni Lulu mag Yesu. To noting'o ligangla mondo oikre ne kedo. Be iikori ne winjo wach Nyasaye? Ni thuon wach mwadwa wuoye en ni mwandu kik teri mabor gi Nyasaye. Wakelo jower mopogore opogore makelonwa injili makelo ngima. Ok idwa koso injili ngima kitayou kod an Lorina Chieng. Happy, happy Sabbath. Jerusalem masiche gi mana mag kinde matin. Prince Fabi, the legend. Salimia Ndeso Junior, Apostle Jawaya. Nyathi joluo toto iparo nade koda mama. Nyathi joluo toto iparo nade koda mama. Ine chunya mama mayweyogo, dak gomboi osiep oda ma. Ine chunya mama mayweyogo, dak gomboi osiep oda ma. Ine sanda mama machieme, dak gomboi osiep oda ma. Ine sanda mama machieme, dak gomboi osiep oda ma. Donge litna ni tindi onge, iponde piny mane mama. Donge litna ni tindi onge, iponde piny mane mama. Ani weche hera gi mama, Fabi weche gi tinda olo. Weche hera mama, Fabi weche gi tinda olo. Weche hera nopoga gosiepe, Fabi weche gi tinda olo. Weche hera nopoga gosiepe, Fabi weche gi tinda olo. Weche hera nopoga ganyuola Fabi wechegi tinda olgo Weche hera nokethona somo Fabi wechegi tinda olgo Weche hera nokethona somo Fabi wechegi tinda olgo To dakiparie kwachako ng'iyo Ne pod atin naonge rieko To dakiparie kwachako ng'iyo Ne pod atin naonge rieko Wapi Kapolo Sound Nyadorera Muso na maji wa DJ Jaber ne puonja hera mama Parie baby ni tindi onge Jaber ne puonja hera mama Parie baby ni tindi onge Jaber ne puonjaga kaka ikiso ng'ato Parie baby ni tindi onge Jaber ne puonjaga kaka ikiso ng'ato Parie baby ni tindi onge Lando ne puonjaga kaka ikwako ng'ato Parie baby ni tindi onge Lando ne puonjaga kaka ikwako ng'ato Parie baby ni tindi onge Salimia Josiongo ndani ya Jakinda Super Sound. Emotional Alfonso with my loga. Lando nyajombita, Lando nyajombita, Imanyo nyajombita, Imanyo nyajombita, Ipenjo nyajombita, mam. Hey, Ipenjo nyajombita, Jaber nyajombita, mama. Jaber nyajombita, Lando nyajombita, mam. Lando nyajombita, Le producer, le Steven Barr, the rising star. Salimia Michael Jinjalamo. Dunge litna ni mia era kiringi wea. Ani litna ni mia era kiringi wea mama. Ni paro chandoga wuodo kinyo tilinga linga baby. Ni paro chandoga wuodo kinyo tilinga linga baby. Swat Taliban spy. Nyithindo wanyuolo mabeyo beyo tiringi weyo mama. Nyithindo wanyuolo mabeyo beyo tiringi weyo mama. Samora wuok e tich molewo nyithindo ywago mamagi. Ni samora wuok e tich molewo nyithindo ywago mamagi. Delvo bro nyithindo ywak dadie mama yuko wapi. Ni nyithindo ywak dadie mama yuko wapi. Hello, Apenjo ni Prince ya Prince, Fabi. Isebedo ga e true love Hey, asehero. gi chunyi mar adier. Hey, asehero ng'ato gi chunya mar adier. Love ni ne chal nade? Ng'ani nyako ni bende noheri ba koso noneno gimoro mopogore? Adong' nyako no be nohera bak. Prince pod tin to ose nyaka weyi. Mon chendo. Apenjo ni nyako ni ne nyakanye? Nyako Koso mana pod wero. nitie kamoro achiel? Yani nyako mana wero ne en nya Mbita. To Mbita ni. Ehe. Mbita sai. Nyako ne en nya Mbita. Mbita Rusinga. Mbita Rusinga. Nurado nang'o? But narado kode ka ani high school. Ichako sero ka in e high school? Hey, Ka in e form? Ka ne form 3 natugo volleyball. To en to ne nitie? En no be nosomo kamoro ni Aluor Girls. But an nasomo Sidok Secondary School. Ndalogo en to ne en e form adi? Alikuwa form 3, form 3. Hadi wa leo bado mko pamoja? No wawere. Nuweru nang'o? Yani kaka nwatieko skul, kila ng'ato en nodhi university, Yes. an ok adhi university, nadhi college. Okay. Eh, of which nodhi Jaramogi, an abiro Nairobi. Okay. Eh, ko kanyo nwapogre. Ah. Koro somo nomiyo upogoru. Ng'ama noamua ni koro it was nice when it lasted. Bye. Nyako em noamua. Nyambita. Eh, Nyambita nojony. Anyway, Prince, karibu sana e chenro mar Mbak Ndalo. Wamor ahinya Erokamano. bedo kodi kawuono e show. Erokamano. Eh, adwa ni chak kod ulri ne jopiny mondo wang'e ni Prince Fabi ni endi en ng'a, dala ni kanye, eka koro wawinj ane history mana kidogo kaka isebudho e industry ka. An gi nyinga iluonga ni Odhiambo Fabian Odhiambo. Aja Lego Usonga. Kamoro ni Nyadorera Lunyu gwenge Musa Juma. Eh, kanye kuma ae. Ikalo boro kidhi. Ikalo boro, iridri chopo Nyadorera. Then ibaro rough road mar ridre Lunyu. Oh, koro Lunyu. kidhi ka ng'a dhi port port ginene. Kichopo Nyadorera, tibaro rough road madhi Lunyu, gwengi Musa Juma. Korwa kok Musa Juma othenre ma kata kiluonga. Ai. Ka ng'ato luonga korgi to Eh. winja winja. Correct. Ah, mit mar Nying ma Prince nigolo kanye nikech Prince tinde waneno ka princess ng'eny. Prince nomiya e high school. Oh, okay. Eh, nying ma Prince nomiya ka ni high school. Yani high school nahero, ach nahero dusra. Asi Japicha Ron, chaka ne gi look. Ka ng'ato nyisi maber ni chakre en nochako ndisre maber e high school. eh, nachako dusra. Wuoche go iluongo nang'o nyathiwa? Magi Nakaa Air vizuri. Force. Air Force. Ehe. Ehe. Neno kanyo trouser ma black ma fine. T-shirt. Don't joke. Very nice. Bling bling bende aneno kiketo gita. Juok juok thum. Mano juok thum. Juok thum ni nigole kanye. Juok thum no wachne dak wawach ka. Oh. Eh. Ah, Nonego en wach wachne. manyalo nego ng'ato. Ah, ah, ok en manyalo nego ng'ato. Ehe. Wadwa winjo ane matin ewi history ni mar donjo e thum kaendi. Isebudho kuom thoth ndalo maromo adi kama Oh. nyaka sani in gi vision mane? An thum achako ka an e class 6. Yes. Lakini nawer but naluor to nawer mana pupils kata ka wabet e pap. Eh. Eh. Then kadonjo high school, atieko high school last year but one, Oh. 2024. Ah. Then abiro Nairobi. Nan gosiepa moro ni JD Kajeri. Aparo ni ng'e maber. Ah, JD wang'e maber. Mr. Okachaka Ser. Yeah, ok wachaki. Eh. Eh. Koro kaka nochako thum, Yes. to ne en osiepna. Okay. Then kaka nower ne mora yani. Koro achako luwe, achako luwe. Ah, Abende amua donjo e studio. Arecord thuma mokwongo, aneno ka kara anyalo timo. Koro kendo amanyo pesa, adhi arecord thuma mar ariyo. Eh. Ma thumbi mokwongo ne en thum mane, mar ariyo ni bende ne mane? Thuma mokwongo niluongo ni Lit to Lit. Eh, mano ne en title mare. Lit to Lit. Yani nawero kaka weche hera chando, samoro inyalo hero ng'ato. To ng'ato weyi malit, obedi malit sana. Hera ni kare onge onge oruma. Nyaka nyithindo matindo kaka Prince Fabi. Ehe, thumbi mar ariyo, Thuma mar ariyo ne hera chuoyo chunje. hera chuoyo chunje. Ehe. Eh. Mwa mielo no do. Mwa mielo eh. Eh nawere kaluwore yani kabedo piny obe kang'iyo kaka nyiri chendo. Yani acha thumbe ariyo gi asewero gi awera about kaka mon chendo gi nyiri kaka chendo. Iluonge ni Prince Iwinjo kaka Fab. Prince wacho ni nyiri chendo. Omera ka Nyiri gisechako chendo. chalo Prince ka Prince pod tin kamae. Mano kara mon chendo kamoro amora. Anyway, Prince, aneno ka idhi maber. Ipango nang'o e paw, paw thum kaendi? What should you expect from Prince Fabi? E paw thum ka kaka apango. Apango gik mabeyo. Kata an gi thumbena moko mopo be na release but diu na onge pesa moromo ma chulo gi studio. Achulo kata studio kaka achulo achulo thum yani mos mos tu. Oh. Nyaka tieke eh. Lipa mdogo Ajati mdogo. lipa mdogo mdogo ka simu. Okay. Ajatiga go thure engineer. Eh, but nan gi aim ni adhi atema ni ka kido ja ogana wang'ni. Eh, agombo ni adhi atema ni ka kido ja ogana. An gi thumbe na moko madwa nadhi a record kuno. Mondo ane ginyalo dhi maber kendo achak aduog ka. Okay. Eh, Ah, ber. Wan warito. Eh, Lin rito mana miel. Kabisa. Lin ohero miel. eh, sana. aneno ka Lin ohero miel sana. Nitie jathum ma digomb golo kolabo go kose Eh, jathum manyalo gombo golo kolabo nitie. En mane? Ahero Papati sana. Oh, Papati. Eh. Be isego isegone sim kata iseromo kode muwuoyo? Papati pok warado. Pok warado kamoro amora. Koro oneni to winji sa. Koro los kode. Wane kode. Koro Papati ma iluongo ni Prince Fabi, ahero thumbeni sana, asebedo kaluwo giki, agombo natim kolabo kodi. Asegombo sana. Nikop Papati aseneno joma osetimo kolabo. Ok adwa tajogi lakini kotimo kodi kolabo to nyaka iwuog maber. Okay. Ber. Ageno ni Papati kamoro amora ma intie iwinjo kwayo ma Prince Fabi nigo kuomi. Koro kanyalore kik ituone chance no. Kamano kaka jothum gerore donge? Kamano kaka jothum gerore. Okay, sama koro wadhi mbele, ing'e ni kawuono en odiochieng' mar Labor Day. Aparo ni ber ka bende ioro ote mago eko mago mag hawi maber ne osiepe, wede, eka koro inyiswa ne ni yawa social media kae sama ng'ato dwa yudi, oyudi gi nying mane. To ka nikech mano ang'eyo adwa ni tiek gi mano. Sawa. In gi band? Nice, but an gi nying band asechako. Isechako. But ok en stable. Nying band iseyudo. Nying band aseyudo. In ichako nyiewo gari gi kifungu. In ichako gi kifungu. Ni an gi key holder koro. Ok rach anyway. Koro timna kaka lino ginene kanyo penjo kanyo. Mokwongo amoso mamwa kani dala mar Alego Songa. En ema osechung' koda motegno. Kolemona nyaka kama achopeni. Ne onge enda kachopo ka. Lamo mare emomiyo achopo ka. Amoso owadwa manokelo Nairobi ka. Iluonge ni Mike Wuod Jenja Lamo. Be oja gospel, en to oja gospel. En owero gospel. Okay. En ema nokela ka. Then amoso osiepena mosebedo ka supporta. Steven Bar. Kani dala mar Nyadorera. Ageno nowinja maber. Amoso Linet Maina Mary Mwidi. Kod joherana duto te. Gimed konya. Social media kuma wanyalo yudie. Social media ni TikTok, FB, YouTube. Atimo na gi nying achiel Prince Fabi. Okay. Erokamano kuom limowa Prince Fabi. Erokamano kuom Mana kaka rwaka. wawinjore tok tent cha. Temane mondo nikech wanayudo ni YouTube mari be otimo ang'o? Grow. Donge? Koro temane. Wan an aketo wang'a kanyo adwa luwi mana mos. Atemo. Sawa. Aneno ka Edgar from Ndio wacho ni aneno ka wuodwa Prince Fabi ni kanyo, asanti sana. Okelo Fidel wacho ni jamano wero thum ma pache tek. Steven Owino kani Njiro wacho ni amor gi Fabi. Next superstar in Luo, asanti sana. Koleu San Joseph Eromosna Prince Fabi kanyo. Akawa. I'm Brighton from UK, I'm watching live, asanti sana. Aneno ka ma en Ben ka Nairobi mosna Lina dwaro mana wish ne brother na mabe otan 13 Labor Day ma kawuono ni endi. Iluongo ni Brighton chal koda maber. Wish ne uru yawa kolo anto Labor Day tera maber sana. Wawishe ni happy birthday. Nyinge ma ukimiyowa kata kamano wawishe happy birthday mang'eny sana. Nyakon Mogejuang' mano iluongo ni Prince Fabi molimowa kaendi. Kopogore gi Prince Fabi wan koda iluongo ni Ameda Japrado. Ma be osegolonwa ngolo kae mamit maratari Nyakon Mogejuang'. An saa ang'wen e wang'e gotieno kawuono ni endi aduogo kaendi mapek seriously kod team kuwa mar Ramogi Night Disco ka wakelo ni chenro mamit mar Ramogi Night Disco Nyakon Mogejuang'. An iluonga ni Kolokolo Instrumental, bed gi weekend maber. And of course Nyakon Mogejuang' pod wamedo mana wacho ni kigero nagi to nagi bende chopo mabor. Ki make sure ni subscribe e YouTube channel mano mar Prince Fabi kaachiel koda kanyo endo Japrado. Nitie kaka igere to kigere imbe igerori in iwuon. In the meantime pod waparo ni mirima. Hey, en kiny. We are actually counting hours. Nawacho maber ahinya ni ka in miyo mohero dhi e chiro, ng'iep chon. Saa 1:15 kochopo ni TV. Ikaw remote mari, ikete wang' jowi mar Ramogi nikech mirima. Wantie kod jotugo mopogore opogore, wantie gi Prince Indah Wuon Nyandare, wantiere kod Huli Jacobs. Omiyo kaendi, kuma intiere ni ma en gima ok onego bed ni bayi. In the meantime, dwoko erokamano ne team kubwa ma bende otiyo matek mar mondo mi chenro ni endi ochopne e yo makare. Kuma oting'o kanyo endo producer marwa mano Nginja the Entertainer. Wantiere kod Ben mano wuod Siaka baba. Ma koro en director kawuono nendi sound, wantie kod Washira mano jatelo mangudi. Kopogre gi mano e graphics kacha chande bende wantiere kod Liz ma bende tayowa kanyo mamuol. Weche madhi korka menyo mano kamera. Wantiere koda wuoyi matiyo matek iluongo ni Ronnie himself. Mano wuod Siaya baba baba koro ne menyowa kanyo endo. Asanti sana. In the meantime, imbero kamano ahinya kuom kete wang' jowi mar Ramogi nyaka kendo kiny e thum dag mor. Luonga ni Lynn Ramogi Nyanyakach. Happy Labour's Day. Mtindo ni ya polepole tu, ya kiasi, kong'o bende kiasi tu. Nyamaro winjie kajudio mina bebo kore molingi banyo nyathina wawerie gi thum kadundo mamu Franco wuoda lego linge jawa unde majawer kawero wendo iwero mamu Evans Mwigodi uso na Zeki Chiambi. Mbasna kang'iyo wang'i taneno hera kare jalo moyudo hera okwanyo were ayudo mbasna ng'ama ber to onge ang'eyo ma but in trouble kende madwaro e ngimana sheri jatuka Keno Yugi uso na Ochumi watu wabaya nowache duto to ting'o achiel kende marito ngimana bebi nyarodama Tobias Awiti wuod Ringa, Michigan, USA. Ngimana duto gima damiyo tama to mwandu mag pinyni wabiro tho waweyo jaber akona ayie ni nyiri opogore nyathiga bebo jathum nyiri moko chalo mana gwe to moko chalo mana kuo chuny bende opogore momino wendi jathum nyiri moko chalo mana gwe to moko chalo mana kuo in ihero jabanjo ka onge gimoro kapod naonge nyalo Irene Nyasuba ibuso na Eric Ondigo, Nash Okil Kamalola. Senorita Mano Jaduong' Pacho. Passing by. Pardon me if I stop and ask you why. Senorita, would it be someone like you could love someone like me? Terry Nyarabando ibuso Betty Nyarakapuch. Oh, mama, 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 hey, baby. Nyathini ochwena, sabendo chweane, mbavu wa kwangu, sheri, nami wa kwako mama. Makajudo and the Great Melodic Rhythms Banda. Yaounde Muzika. Moses Okech Manager. Auru Kenya. Osiepni winje dwonda kaka dengo kayudio Jaheri winje dwonda kaka weri nyamama ye Steve wuono yo molinge banjo achana were ni thumbe kajudie Matoma Tino Mondi wuod Sakwa Bondo. Mirima ing'anang'o sama weri jaberi nyiri to tina e umiyo chandama Rayo wuod Alego kamotwe chonga Edwina Apollo. Afisa wiyo timo nyota Nyasego. Joyo ling'e bunde kawuono Yang'o mako bando agocho Uma chieng' omiyo winj madongo Ni banjo chieng' omiyo winjo mathoth Totiyoro mera wacho ni were jopesa obedo Nairobi buore agochega Ajudo tuyo banjo mashabiki ni thumbe Nairobi kapango agochega ma Harrison Okwach Otieno. Wana melodi kanithumo donje ng'inde. Tutina be paro Nairobi wuone. Nyadiena emane wachake. Osina be paro Nairobi Jonga nyakwar mbola lo Oliech wuo nyamilo masiokuto Ni duto rumo chaka dongo Jack bin pesa Ni duto rumo chaka dongo Kare duto rumo ga Fred I Hera wagi yuoro odhiambo tionge Hera wagi yuoro odhiambo tionge Awuoro hera wagi yuoro odhiambo tionge Sani hera wagi yuoro odhiambo tionge Tinde hera wagi yuoro odhiambo tionge Mama Fredi Nyangumi nyang makwaro meno nyango the late Ogola senior Wuod Ugenya Shemeji nyajodongo Bibi cham duanda mama Lezarin Lothe dongo Shemeji nyara mara Ani winj duanda toto Nyathi mageno nyajodongo Bibi cham duanda mama Mahero nyara maro Koro winj duanda toto Fredi kapara para kaka ne wan gi mama An kapara para kaka ne wan gi toto Jangoma kapara para kaka ne wan gi baby Kane bayo wuok Fredi na bayo gi mama Kane bayo wuok Fredi na bayo gi mama Kane sungo nyiwa donge na sungo yuoro nyango Ne sungo nyiwa donge na sungo yuoro nyango Kane chiwo namba mara na miyoga baby Kane chiwo namba mara na miyoga mama Kane nyiro riedo donge na yiero ga toto Kane yuoro budho Fredi na yuoro gi mama Kane mielo chacho donge na miel gi toto Kane rido nyiwa donge na rido yuoro tieno Duto rumo chaka dongo Kare duto rumo ga Fred I Hera wagi yuoro odhiambo tionge Hera wagi yuoro